Ma alara Nyambija sub-county ma wendo e county ya Migori ma osebedo kod midhiero mar yudo pi maler koro nyalo buonjo bang' yudo pi maler. Mageno mare osir kod bad migao mar piny owacho ma Lake Victoria South Waterworks Agency apis jaod bura ma wendo kod kanisa mar Catholic. Jojo manegiler kwa county ma Migori. Kuom higni mathoth dagego mag alara Nyambija e sub-county ma wendo osbedo ka wuoth mabor kamanyo pi magitiyo godo ka wuok e aoche kata sokni ma ochido nikech nok mar pi maler e gweng'no. Tiyo kod pige mochido simo kuom jodak e gweng'ni yudo tuoche mopogore opogore ma ikelo kod pi ma olil. Chon ne wayudo pi molil e aora, bang'e nokunywa sokni to nodoko dinore man gi kute, pi nolil ma iwa ne kayowa. Kata kamano, wuoth ma jodak osebedo ka wuotho giko to koro rumo bang' yudo pi maler magedo mare osir kod Lake Basin Development Authority, kanisa mar Catholic kaachiel kod apis ma jobendo ma wendo Walter Owino. Ochego lil kendo pi giduono. Koro wadwaro ne wan gi dwaro mondo wayud pi maler to moloyo mondo okony nyithindwa. Kane joloka osiepe nobiro ka to neno nyithindo adieri ka tindo kendo timo buru to pi bende oyudo ok yot, ne gikonyowa gimiyowa pesa madirom $2 million kendo Bishop Michael Odiwa nomiyowa rusa mondo wapatna gi sirkal wati kanyakla. Security chakore kodwa wawegi, omiyo wan kaka jo alara community gima ber ma wan go kaka wuono kik wawe jo maundu moko bichak ketho gini. Ang'eyo ni nitie joma kata pipes muneno tero pini ka ginwang'o opportunity to ging'ado pipe. Pini magedo mare okawo omenda maromo $11 million igeno ni dhi tieko midhiero mar pi ma jodak gweng'ni mag alara Nyambija osebedo godo kuom higni mathoth. Konyowa e pige molil mane waomo chon, okonyowa e ting'o ndoo kwadhi aora. Sani kora kama nyathi dhako wadwa mata koni kawa pi kodhi omna pi kaseri ado kibuchena kama obiro maber ma wede watete te okelonwa ni. Namanyo pesa through sirikal to watudore gi jo Lake Victoria Water Service Works ma wan go kaka wuono motelne gi injinia Gwanda gi. Midusa Paula Gwanda matiegruogno mar Lake Victoria South Waterworks Agency mane oteno jobendo ma wendo Walter Owino e kinde yawa yanga pigni ne wani pini dhi chopo ne oganda mok tine gana 6. En pi muhimu kabisa madhi konyo jogweng' gi skunde makagi. Koro wakao boholni kaeto waketo pump kendo waketo ne solar system. Mago pigno. Agwanda wacho ni Lake Victoria South Waterworks Agency kao kalo kuom migaono mochwe keyo pi e pacho kae. Koro ikore mar konyo ne koro oganda obedo kod pi maler e gwenge duto e pacho kae. Wadwaro ni jo community orite. Nikech wang'eyo ni thagruok mar pi osebedo gima chendo e gwenge kendo sana mag rural. Gimotiyogo mokwongo ni kuonde mosekunye pi to pi ng'eny to ne ok oyud teko mar keyo. Wadonje mokwongo. Waluongo ni mago low hanging fruit. Mondo kama noseyude pi kik waket ni pi oling'aling'a ng'owa e bugo kaka mano oling'ne. Jolbeno ma wendo Walter Owino ne wacho ni piny owacho mamalo koro tiyo machiegni kod piny owacho mar county kaachiel kod oganda mamoko ma oting'o kanisano mar Catholic mar chulo pi maler ne oganda e gwego ma wendo. Pok obet moromo, tang'eyo ni county government warwa temo matek mondo gin bende gike pi kuonde ma pi dwarore. An bende abiro medo temo kaka mjumbe ka yudo kuma wanyalo nwang'e ber ma wanyalo tudore gi jo Lake Victoria gi kata gi joma moko mondo wakel pi. Juma, Ramogi TV, Migori.